Amosi miyo yaore geno ni rio maber kamora mora ma intiere la kodhiambo ni endi harwakini machiegni e chenro ni endi mar ngima mwandu kaka pile wago mbaka kutenre koda gigo manyalo hinyo ngimawa, gigo manyalo bero ngimawa. Odiochieng' ma kawuono ni endi wago mbaka kutenre koda tuo ni endi mar ayaki ahinya e kind joma rawere. Wago mbaka kutenre koda tuo mar ayaki ahinya e kind jogo eko marowere nikech wayudo ni sani endi rowere gamo tuo ni endi e yo mamalo ahinya. Kata kamano atemo paro ni kan kenda studio kaendi wan koda laktar madhi lero mathoth kutenre koda gigo eko masani timore. Omiyo kuma mama intiere arwakini machiegni e chenro ni endi mar ngima mwandu. Luonga ni Ruth Ochungo, wan kaendi kod laktar amiye thuolo mondo mi bende onyiswa nyinge gi kama otiye. Machiegni laktar. Erokamano Ruth. Yes. Abia moso uduto odhiambo ma kawuono ageno ni odiochieng' osedhi maber nyaka kama wachope ni. Iluonga ni Dr. Dismas Okech. An jatim nonro. Toki chien kamoro kacha nyocha atimo nonro gi migao miluongo ni KEMRI, Kenya Medical Research Institute, e bade man Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. To gie sani to antie Avenue Hospital Makibwe kacha kanye ma aneni jotuo. Yes. Mana gika machielo maybe kapok wiyo wil. Yeah. An korka yore mag HIV gie sani an ng'ama iluongo ni HIV cure fellow. Ok ang'e ni mano nyalo lok nang'o gi dholuo. HIV cure fellow. So asebedo gi tiegruok moromo e yore mag HIV cure ma kaka ung'eyo ni sani kuma ng'eny teko mar tieko HIV en mana yor cure to gi manyo gimiluongo ni vaccine ma ang'e ni wabro mulo matin ka chenro dhi mbele. Koro debed ni kar HIV cure debed ni udil gi yore eko mar ng'iyo kaka inyalo tiek tuo ni koso nade? Nitie kaka wantie e safar mar manyo yore minyalo tiek go kute mag ayaki kabisa e dend dhano. En safar mosechakre, ang'e ni wabro mulo e wi wachno mbele. Nyocha wacho wachno chien kanyo. Yaani sami wuoyo jiwa ni duondi matin. Ting duondi walo matin. Oh, sorry. Yeah. Wiyo wil naloso gi galamora galo ni wago mbaka okracha. Koro ang'e ni wabro loso weche mag HIV cure mbele kanyo matin. Mondo jowa ong'e ni tie gik madhi mbele kendo nego gibed gi chir sama pok mago chopo nigi to magintiego gi sani gitiyo go e yo makare ka ging'e ni nitie geno mbele kacha. Wang'eni sama wago mbaka kutenre weche mag rawere kata rawera nitiere higa moro mochakore nyaka higa moro mogike. Kaka jalony madil gi weche go eko mag ng'iyo kaka tuo mar ayaki ni nyalo tieki. Inyalo wacho ni rowere mowuoyo kuom gieki digibed e higa mane nyaka higa mane? Okay. So ahinya rowere anyalo wacho ni gin tieng' didek. Nitie rowere ma gi dho ngere iluongo ni adolescents, mago rowere. Koro rowere miluongo ni adolescents gi kata joma kore koa en ng'ama iyudo chakre higni 10 nyaka higni 19. Okay? Joma kore koa adolescents gibe gin rowere. To nitie rowere miluongo ni youths kata youth. Yudhe. Kata yudhe. Koro magi gibe gin rowere to gin ma chakre higni 10 nyaka higni 35. Okay. Aito nitie rowere miluongo ni young people. Gibe gipogre. So young people gibe gin rowere lakini gin rowere ma chakre higni 15 nyaka higni 24. Young people. So kawa wacho ni rowere to samoro wanywando gi samoro ng'eni wabro lero ni walose rowere machakre higni kadhi higni gi mondo okon jowa ng'eyo lakini gite gin rowere. Koro ng'enyne chakre higni 10 to inyalo gike 19 kidwa lose joma kore koa. To inyalo gike
inyalo 115 migike 24 kidwa bire young people. Joma sa osechako bedo productive, osechako mulo gimoro, kata joma osechako gero pinygi e yo makare. Inyalo tere nyaka 35 kakori keto jumla ni youth. Mana kami weno, emana ni mondo mi wabudhe. Kar 24 ka duogo chien ka. Nikech kwa ng'iyo kama mana nonro kata statistics mag jogo eko mo osegamo tuo ni endi mar ayaki ahinya machiegni endi, nonro wacho ni joigni 24 ka duogo chien e joma koro nitiere gi atamalo mabor ahinya. Debed ni ang'o matimore e diere ka? Mana adier makende kaki wacho no. Nonro osefwenyo adier ni rowere mantie e kind higni 15 nyaka 24 ema sani nitie gi thuolo malach kabisa mar gamo kute mag ayaki, kendo gini sani koro omeo rowere mantie higni gi ahinya. Chon chien toke kamoro kacha nyocha ne wagalo ga ni tuo ni omako jomoko mopogre. Seche moko jomo oseng'e kata ni ng'ati ne nitie gi kute turiwruga kode, jomiluongo ni discordant. Ne wagalo ga ni jogo manya bedo gi tuo, kata jok ma timo awachni ohala mar uso hera, gimoro machal kamano, sex workers, gimoro machalo kamano. So magi jok mane wagalo ni samoro tuo ni, kata joma tiyo gi yedhe mochuno ni nyaka mamero jigi. To seyudre ni kara tie kaka tuo ni opondo ohimo jok mana modhi gi ngimagi kaka pile cha ahinya, ma be ne ok nyal paro kara ni joma tin kama tuo ni golo kure. Kendo joma tuo ni hima ahinya gin jok modak adaka maber e utegi, kaka koro idak maber gi jaodi, kata anadak maber gi jaoda. Oseyud ni kendo jok modak mana maber ma be ok digal ni gimoro dhi mbele ni, be tuo ni oseyud ni kendo koro landre e kind jodak ahinya. To kawuono ang'ini wadwa temo loso e kind youth moloyo. Gima nonro osefwenyo ni mondo ng'ato gam kute mag ayaki nyaka bed ni oriwre gi ng'at ma nigi kutego kapo ni en oonge go. So kar riwruok gi ng'ama nigi kute ni oseyudre ni e joma rowere ka, yudre ni rowere manyiri chal ka gima gamo kute ni kuom jogo machuo madongo nigi matin, ma hikgi otelo higni 40, 50, koro nyithindo matindo manyiri, nyiri marowere gamo tuo ni kuom chuo ma hikgi ni malo matin. To ka gisegamo tuo ni kuom chuo ka, to nitie kaka gibe bang'e gichako giriwre gi rowere ma mbesegi. Apani nitie kaka giromo mopogre. Nitie wuodhe ma giwuotho gi osiepegi ma hikgi oniang' ka, to nitie seche ma giwuotho gi osiepegi koro ma mbesegi ma ema ginyalo wuotho go kineno gi kamoro amora. To osiepe machielo kata apani ginyalo wuotho go kuonde opondo ma giromo ka en romo ma nitie ohala ma gidwa ni romo giyudi ohala no. Koro kae ema wach ma iluongo ni sponsor chae, kech sponsor oseyudre ni en ng'at moro ma ng'enyne en ng'at maduong' ni matin, to en go tonglo moro matin ma maybe oseloso gike, ta en gi pesa ni moro matin e lwete, silingelo moko, alufe moko ma onyalo nyiewo nigo ng'ato credit, kata onyalo miyo go ng'ato gimoro ma ng'ato dwaro. To samoro mani gima chuny ng'ata dwaro, kata mana pesa mondo onyiew go bundles, otigo browsing internet, to yudo ng'at manyalo timo ne kamano. So mano gima nonro oseyudo. To seche ma ok inyal ng'eyo ji romo kuonde mopogre, samoro ng'ato neno ga wadgi, samoro giromo kata mane kanisa kama ji rome, kata kama itime sports, kata liete kuma ji rome, kata i party moro. Koro ka giseromo kanyo to gidhi mbele gi weche gigo e yono.
IT bro yudo ka onego bedni ka pok iikri to onego ibed gi duol moro minyalo koni awinjo dwachi to pok aikra e yo makama, kata ka ineno ni onego wariwre tapano onego watim matek mondo chwanyruok kik bedie, kata onge ng'ama nyalo ng'eyo ler nyawadgi, to bende samuro meno ok ema ng'iketi ni ng'ato ni adwani osepimi chalo nadi, inya pimwa sani kapok waromo. Mano kanyalo timre to nyalo bet maber moloyo. But apani sama ji oromecha ena umor nitie kaka usewuotho ma weche wuok koro dhi mbele ma gima chunge kore kanyo, samoro ng'ato ok chung mapar. Koro mano nyalo miyo wachno dhi mbele ma onge break. Daktari, sama wawuoye nyithindo kata rowere ma jigni 24 kaduogo chien, gima ringe pacha en ni magi gin nyithi sikul, gin jo university, gin jo college, gin jo high school. Ere kaka wanyalo temo mondo mi wageng' gamruok mar tuo ni mar ayaki e kinde jogo marowere kaka wan jonyuol? Erokamano. So adwa dhi kamoro kacha, gima chielo ma nonro oseyudo mopogre gi jok ma gi interact go, gima chielo ma nonro oseyudo ni joma rowere gi nitie kaka ochwe dend dhano, nitie kaka pachgi pok otegno kabisa kaka dwarre, okay, e yore mang'eny. So nitie kaka kobwongo dhano dongo to nitie bado bwongo kamoro ma deal gi gik moko kaka relationship gi behavior, iluongo ni limbic system. Koro limbic system kae nere ni en okuongo omachua piyo, otelo ni bath obwongo kuma deal gi koro kaka ng'ato nyalo paro mabed in control. Koro kama control emotions gi behavior kose machua, tinena nena ni antie okang' maber, koro idhi adhiya mbele. But nitie bath obwongo kamoro monego bed ni miyo iluongo ni cortex, kama paro te ae, ma inyalo pachi nya bedo moyawre mine gimoro ni gini ber kata gini rach. Gima timo ni ber to gima timo ni rach. Koro limbic system kuongo machua mbele cortex e part of en bath obwongo kama deal gi paro gi rieko mamalo, kwano, paro, gik madog gi rieko logical reasoning, thinking and so forth. Koro emotions ema dhi mbele, to paro moro manyalo kata gai manyisi ni gini ber kare gini rach poko machua. Koro yudo ka joma tindo ng'enyge giyudo ka oseringo dhi e gimoro nikech ka chunye otere to obwongo ne to poko machua mondo koro gini biro machua bang'e ka shida osebetie. Koro kaka iwacho maber ni magi gin joma tindo manie e skunde kata manie college. Koro dware ni kaber to mokwongo wabed gi ng'eyo ni joma iluongo ni youth gi nitie kaka pachgi pok otegno te kaka dware, pod gine process. Wewe anguki kanyana ka sasudo aneno ka director nyisa ni sasudo anguki ngai kanyo wakawo mna thuolo kaitwa dugo janeno Malolwe TV wakawo mna yweyo matin kod dugo kama endi project wadhi ne nyime gigombaka kotenre kodaka tuoni endi marayaki ainya e kinde rawire wa kana nyithindwa mapod tindo mer mana kete kanyo kikidhi mabor. Ne janeno Malolwe TV wachako dugo kendo uradhi mbele gi twak nyinga Ruth Chungo wan kaindi kod Laktar Dismas Okech wagomba kaindi kotenre kod tuo marayaki e kind rawere wa Galaxy Chegeni. Mana gi kuma no wawe godo ntiere penjo mana penji kata kama no yudo thuolo mar doke ni wang'e ni iga ma program ngwen ka dugo chien magi nyithindo ma pod tindo kendo pod gine sikunde. Ere kaka wanyalo konyo kaka jonyuol mondo mi wageng' gamo kute giki magayaki rawere. Okay. Koro kar konyo geng'o kute magayaki kuom joma rowere, nitie gik ma rawera wuon onego tim, nitie responsibility ma rawera wuon nigo.
nitie responsibility ma jonyuol rawera ntiego, nitie responsibility ma sirikal ntiego. Koro nitie responsibilities adek madongo ma ng'ato ka ng'ato mar janyuol, mar rawera gi mar sirikal. Yeah. Koro mokwongo rawera owuon onego temate kobed gi ng'eyo ewi kute mag ayaki iluongo ni HIV literacy. Kech king'eyo gimoro gima kele, rachne kata berne, to king'e ni mach wang'o ng'ato, king'eyo ni mach wang'o ng'ato to kinyal mule, okay? To koking'eyo ni mach wang'o ng'ato tinyalo gini chali we amule. Koro kowang'i to kosewang'i to onge reverse gear, osewang'i. Koro bedo gi ng'eyo ewi ok kata mana kute mag ayaki kende, bedo gi ng'eyo gik ma aluoro ngimani kaka dhano. Kisebedo gi ng'eyo kaw atwa, kech inyalo ng'eyo gimoro tiling' aling'a, but kisebedo gi ng'eyo kaw atwa ni okay, iwacho ni nitie tuo miluongo ni HIV, eri asedhi masomo kata data bundles ma in gogo seche moko isomo go gi seche moko binyalo loso go osiepeni kori balance. Aito iwacho ni kaber to ng'ato onego ng'e chal mare, koro ikaw atwa mondo ing'e chal mari kaka in. Makara ka chieng' moro Nyasaye okonyi ni idwa romo gi ng'ato ting'e lerni, to sami ng'e lerni yot ni mondo idwar ng'eyo ler ng'ato, but in kikia lerni tek ahinya ibiro penjo ng'ato ni iti chal nadi ti iti kia mari, but kiseng'eyo to nitie kaka ogonyi, in gi thuolo minyalo loso gi ng'ato gi chir. Koro ng'eyo ikaw atwa. Nitie chenro mang'eny ma sirikal to gi bet migewo moko mag sirikal, non-governmental, oseketo mang'eny mondo okony jopiny. Ahinya e Nyanza kato gi ng'eny, nitie organizations mang'eny moseketo programs mang'eny. Koro achiel kuom ng'eyo gigi ka nitie ndalo ka ndalo ma ji wuotho mondo okel weche mabeyo ewi gigi. Kiwinjo ka jomoko wuotho kawacho ni nitie kony machalo kama, ipimo ji kama tibeda thuolo kata gosiepeni moko to unyalo dhi to uwinjo to kaber ahinya to uchiwru to inyalo kata pimo kata gimoro amora maber mantie kanyo nyalo benefit. Mago ting' mantie kuom ng'ato owuon maonge bed ni janyuol nitie kata ng'ama chielo onge, gik minyalo winjo. Kiwinjo ni igo opira Kisumu Sports Ground, Jomo Kenyatta Sports Ground, to ibedi to go opira ni seche moko gigi nitie kaka iketo gigi tuke. Go opira moro nitie to bathe kacha nitie hema moro migoe mbaka be matin. So ena nikech town to wate wadhi, ikaw kindeni ta ineno giminyalo timo. Kar jonyuol kae be nitie ting'. Wang'e ni jonyuol osebedo modich e yore mang'eny nikech jonyuol manyo, they have to provide. Koro mano osemiyo jonyuol osejwang'o ting' gi moko monego giting' e lo nyithindo kata lo jok moko ma girito. To jonyuol giwegi bende onego ng'e ni mokwongo literacy ma wawuoyo cha onego ing'e weche te ewi tuoni. Mar ariyo onego ing'e nyathini ni, okay? Koro janyuol ng'e wi tuo but ng'e wi nyathini. Mokwongo onego ng'e nyathini sebedgo ka piny, so ing'e ng'enyne. Mar ariyo onego ing'e ni nyathini pod en youth, pod entie kama wiye pache pok otegno maber monyalo ng'ado paro makonyo. Samoro gimoro nyalo biro to muome nikech pache pok otegno mondo mano ok adwa kata maber. To nitie nyithindo moko ma jonyuol gi oseketo maber, minyalo neno ka nyathi matin kata ma higni 10 to penjo mi pachi chung'. Mano nyathi ma janyuol ne ogine otiego yo makare. Koro jonyuol onego ng'e ni nyithindwa gi wang'e ni gin nyithindwa adier, kata ineno ni ng'ato bende dongo to gin nyithindo e wigi kacha. Ena ni wuodhe gi pachgi gi behavior gi ema ineno, but obwongo ma ng'ado paro to podi bro kawo ndalo kore ko obwongo no machwa. Makata kimiye pesa tibo neno ka pesa nino utiege yo mo to pesa ni timo nadi, kata kodhi timo shopping moduogo kata gi lewni mwanyiewo, kata koduogo gi shopping motimo tineno ni
kwano ni ochande goyo, koro i support gi nikech ing'eyo ni nyathi nyalo bedo gi weakness kamano. Iweye mna ka koro sechopo kamineno na adier, aneno akodhi to duogo na report maber, oduogo ka giki aneno koriere. Koro jonyuol support nyithindo makamano. To inyalo kata kawo nyathi midhigo e clinic ma isiemne yo kuma clinic nitiega. Ok inyal chune no timne pim kata timne gimoro, but atwa mar nyise kata ni isegadhi kama kata penje no be nyalo miyo paro. Koro chieng' moro nyalo lido mondi kanyo kende odwar kata ng'iyo ber. Koro ng'eyo gi bet gi thuolo gi nyithindo gi siemo ni gi direction maber en ting' ma janyuol nitiego. Aito kata ka nyathi otimo makosa to nitie yo ma jonyuol apani ng'eny jonyuol ger kata no kanyal wacho na muoth. So nitie nyathi moseyudo chwanyruok koro nyaka kele machiegni, kata nyathi mosenyiso ranyisi no nyalo chwanyre, nyaka ikele machiegni itimone hocho. Imiye thuolo nyalo limo kata wedene moko bende konye, ming'e ni nyalo bedo gi responsibility maber midwaro. To kik iwe awe obed oko e lwet ng'ata ming'e ni ng'ani to onge thuolo ok nyal bedo nyathi yo makare. Aito sirikal be osetemo oseketo chenro mang'eny mabeyo ma kata Kisumo kange nitie ndalo moko mane gavana ne nitie special clinics auchiel manoyawe osiptende apani county hospital kae Rabuor, Russia, pani Kombewa, Muhoroni. So dware no osiptal kuma inene jotuo nyaka bede bade moro matin ma iluongo ni youth friendly, kama nitie gik ma joma tindo nyalo hero, kama nyalo moro ng'ato matin ma kodhi to koni kacha to nyalo dwaro dokie. Tipo ni mo nyalo dhi to koni kacha never onge beji moko joko chaya giki be richo gionge wifi ginena kanyathi. But kodhi kama joma tiyo kuro osemi tiegruok ma ging'e ni gin tiji gidil gi joma tindo, ging'e kaka girwako gi, ging'e wach jogi, gitiyo kod gi mamuol maber. Ai gik ma joma tindo dwaro kaka internet giri. Koro youth friendly clinics nitie gik mang'eny mantie kuro. Apart from comfort, ng'ato nyadhi kuro yudo kuma gituge kata games. Kech ng'ama nitie gi kinde mang'eny mondo gik ma at least gik manyalo miyo gi pass time e yo maber. Awinjo kilero kanyo daktari kikine wach ni ang'adi samoro wana nono miwa wadhigi kaka thuolo dhi maneno ka nitie weche mang'eny mapok wagoye mbaka mana kotenore koda wach mar kute mag ayaki kind joma rowere giki. Nitiere myths kata mbekni mosego kiteno koda tuo ni endi mar ayaki, to samoro nyithindo matindo nyalo kawe ka gima dieri to moko bedo ka dieri. Nitiere mbekni mosego kaka ni kadipo ni pok yudo tuo mar ayaki to mara ikawo yath kata mar Septrin muonyo ni mano nyalo geng'oni kata itiyo gi PrEP kata PEP. Lerne janeno malolo TV ni to gigi bende gin gik madieri koso gin gik miwacha nikech wan kaendi mondo mi wapuonjre oganda kendo wan kaendi mondo mi wajiw nyithindewa mago mapok oyudo tuo ni kik yudi, to mago moseyudo ging'e ni mano ok giko mar ngima. Yeah. So iwacha adier, so walose wiji ariyo, walose ng'at ma pok ogamo kute mag ayaki to onyalo game kaluwore gi wuodhene. Ng'at mar ariyo en ng'ama tayari osegamo kutegi ma en ng'ama nitie gi kute dende. Koro kiseyudi ni in gi kute to yo maber monego ng'ato lu en tiyo gi yath, ma yath to sani nitie mabeyo ma ka ng'ato tiyogo to idaka ngima ni maber kabisa maonge gimo be ng'ato ok ding'e kata ni gi kute, idak maber. Ma tho nie mabro negi, kute mag ayaki ok bimuli, tho nie ibro dak nyaka kaka ni Nyasaye ochano mondo idagi. Okay, nikech itiyo gi yath kendo itiyogo kaka owachi. To ang'ini kanyo nitie gimoro miluongo ni adherence. Wabro lose bang'i matin. Adherence tiende ni itiyo gi yath kaka ng'ato tiyo gi katena kaka nowachi. Okay, okichak owach ni gini tigo odiochieng' pile. Obro go mbaka muwinjru ni pani sama manyalo bet ni maber e muonyo yath.
Saa 2 otieno ema aneno ka ber koda. Ng'enyne asea e skul, osetedi mosechiemo koro dhi dinde modong'na. Mana aneno ka en sama ber. Koro winjuru ni biro ga muonyo yath e sechego. Ma kata kilewo tilewo mana gi dakika matin, kata kikalo tikalo mana gi dakika matin. Koro ng'at ma mi support nyalo paro ni to adherence osebedo problem, especially ni joma tindo. Seche moko en oyudo wuoth moro mopore ne to ok opangre, kata odhi kamoro mobiro duogo kawuono to nindo mochako nindo ikoso mokimuonyo yath ndalo adek. Koro mano nyaka kel problem. Koro adherence to en gima lich ma ka ng'ato muonyo yath kaka dwarre to biro dhi maber, ma ngimane biro bet maber. Aeto gima nyaka wang'e ni nitie kama koro wachikoni. Ang'e ni isewinjo ni nitie ring moro ma joma nyiri nyalo tiyogo. Nitie shindan moro minyalo chuo bang' dweche 2 ka dweche 2. Ok anyisi but nitie nonro manyocha telo ne Kemri kacha kane pok adhi Avenue mane manyo shindene go 2 wagogo mbaka gi chon chien moro kabiro. Koro wamuonyo yath ni pile pile ka waseng'eyo ni mbele kacha biro bedo yore moko mang'eny miyiero na kendi ma kihero ni dwa tiyo gi shindan ma bang' dweche 2 ka dweche 2 kata kihero ni dhi mbele gi yath ting'e ni nitie yore mang'eny. Koro ng'ama pok ogamo tuo literacy ng'eyo ma wawacho kata HIV literacy cha lure gi ng'ama information ni igolo ga kure. Koro samoro inyalo bedo gosiepni moro ma igeno kabisa ma gimoro amora mowacho ni ting'e ni ng'ani to ong'e ga gik moko, gima owacho no en adier. Koro ber nyalo bedo maber ka inyalo yudo thuolo. Nitie youth friendly centers, osiptende gi te nigi youth friendly centers. Chieng' moro nyala kawo kinde ni tibayo kanyo itema mondo ine services gi kaka chal. To kanyo kidhi ibiro yudo ng'ama nigi lony maber omi tiegruok mar loso gi ng'ama tin kaka in kamano. Mo tieg maber, momi information te ma kata in inyalo kawo information no midhi puonjgo joma moko kuma intie. Aneno ka adhi ng'adi. Idwa ng'adi. Ada ng'adi matis lakini kinde marach ahinya. Aneno ka information pon tiere mang'eny mana ni thuole manyalo tamowa. Nikech kaluwore ing'e ni gikwatimo tendere koda sa. Okracha. Yes. Koro warit sa. Nyaka warit sa. Kaluwore ka wasego mbaka ka wasewuoyo, wasewinjo kaka ting' ma jonyuol onego bed ni kawo kuom nyithindegi, nitie ma sirikal osekawo. Nyathi kata rawera wuon bende nitiere gik monego bed notimo e kit ngimane. Koro gi lakseche gi endi mondo mi koro iwewa mana gi wachni moro achiel minyalo we godo janeno malodo e TV kotenore koda tuo ni endi mar ayaki kind rawere. Wachni mogik mondo mi watiek chenro ni taneno ka sa sudo. Apani gima nyalo wacho kaka wang'e pile, prevention is always better than cure. Geng'o ber loyo thiedho. Geng'o ber ndalo duto maloyo thiedho gimoro. Kik warit ni gimoro timre kore ka koro wamanyo kaka wadwa thiedhe. Koro wang'e yore minyalo geng'go kute. Wang'eno ka wakwano gi e chenro ka, baranya kwano gi piyo mantie sani. Inyalo dhi dwaro information mang'eny ewi nitie prep ma Ruth olose wiye no. Ng'eni wabudo thuolo mondo walose bi prep. Nitie condoms mantie kamora mora, nitie ng'eyo hali ni kaka in. Nitie dhi e clinic mondo kiwinjo kata ka intie gi ili moro miwinjo tinyalo pimi piyo mondo thiedhi kapok olandre. Mondo yore gi duto omi wageng' HIV kik donjwa, nikech nitie garama mar HIV kuom family gi kuom kata sirikal ma seche moko sirikal koso kata moko chopo ma jiwit ngimagi. Ang'e ni gie sani ei Kenya kama ngima kuom joma tindo every year we lose about nitie karibu ji 2,000 2,700 matho higa ka higa kuom HIV. Tainchi so magi gin joma tindo ma nonego bed nyalo dongo makonyo pinywa. Koro ka wanyalo geng'o gigi ma jogi dongo machope ngimagi kaka nopangi, apani pinywa nyalo bedo maber. To nyaka wamak lwetwa
walu chike moseketi, walu yore mabeyo mantie mondo ngima obed maber kaka dwarre. Erokamano. Ikanyo no janeno mar Lwe TV mane makelo e gikwa matwa kwa modu chieng' makawuono. Ageno ni wapuonjore kaka oganda to gima duong' moloyo ni geng'o ber maloyo thiedho. Kadiponi samoro pok yudori kata in rawera ma pok oyudo tuoni endi mar kute mag ayaki, tem matek mondo mi kik iyude. To kadiponi sayude to luwo okengego eko moketi mondo mi idag ngima maber. Luongani Ruth Ochungo ne watwa kaendi kod Laktar Dismas Okech. Oriti masani watudre kendo ngeso manyien e chenro mar ngima mwando.